E seche ma ihingo higni 15 nyaka ne piny Kenya chak tiyo kod chike manolosi 2010, jo Kenya nitie kod paro mopogore opogore e yore ma oseti godo mag neno ni dwaro mar katiba ochopo kare. Moko kuom jo Kenya wacho ni katiba osetem ket e tim kaka dwarore kendo osetiyo maber ne jo Kenya, ka mamoko to neno ni rem pod nitie. George Juma nigi ler mar wachni. Chike ma piny Kenya tiyogo sani mane okal higa mag 2010, ma bende ong'ere kaka 2010 Constitution, en mano ma bende koro ochopo higni 15 nyaka ne jo Kenya gone ombulu kendo koro puodhe ka ok alero ombuluno mar paro kata referendum. Gin chike ma bende ne okelo gin mathoth ne jo Kenya kaluwore kod gigo eko ma giting'o. Penjo maduong' en ni to bende jo Kenya mane nitiere kod geno e chikegi kata mago mane osiro chikegi e kinde ombuluno mar paro, bende genogi osechopo higni 15 bang' piny Kenya chako tiyo kod chikegi. Ok ane gimoro amora ma osetimore. Onge lokruok moro amora kendo percentage ma dang' amiye en 2% out of 10. Taparo no Kenya katiba ne wayudo maber. Gima osechapowa en jotelo ma oseketo e telo. Katiba nomiwa independent courts or judiciary. Chon ne rais ema ne appoint judge kaka odwaro, to koro ne ni court ne timo gik ma rais dwaro seche duto. Institution wa, ma be nie katiba ok gichung' kar kende, nitiere interference from the executive. Jopiny to nitiere kod ting' mane e keto e tim chikegi, to bende gisetimo ma korgi e kinde mar higni 15 ma okalo. Sani japiny ong'e gik mowinjore gitim mang'eny seriously, lakini kidhi wuoyo titimo ruko nade, ibiro ibuogi. Moko kuom oganda wacho ni thoth chikegi oseketie tim, ka moko kuom oganda bende wacho ni thothgi pok otim kaka ne gigeno. Sana weche ma mibadhi opong'o piny kendo imakogi, to kosemakgi, corrupt is everywhere. In terms of implementation, anya miye atamalo 40. Moko kuom fundi mag chikegi ma yande jo Kenya nitiere go kod geno ne dhi kelo lokruok mathoth gin mago moting'o mawuoyo e sirikand loch gwenge. Kata kamano, yo moseketgo e tim wechego ma otenre kod sirikand loch gwenge pacho kae nyaka ne chik ni chak tich e pacho kae higni 15 mokalo osekelo paro mopogore opogore kawuok kuom jo Kenya. Devolution ok osekonyo japiny ahinya. Nitie kuonde mosekonyo gi kuonde mok osekonyo. Iyudo ka MCAs odhi on lean korka executive. Bon gi praise executive to ging'e maber ni executive timo gik moko maricho. Nitie gik maber ma waseneno e constitution ma manyien ma wan go ni and mano kaka keto teko duogo ne jopiny and mano nie katiba. Onge lokruok malong'o mwaneno kochakre e weche mag dongruok. Dongruok ma mwaneno kuondegi en dongruok mar mibadhi. Rito ratiro mag oganda kaachiel kod weche mag bidhruok kod telo mabende ong'ere kaka leadership and integrity gin moko kuom fundigo mag chikegi mag Kenya ma yande okelo gen mathoth. Kata kamano, yore moseketgigo e tim e kinde mar higni 15 mokalo bende kelo paro mopogore opogore kawuok kuom jo Kenya. Katiba nomiyowa powers, nomiyowa teko ma japiny, japiny nigi teko mar wacho gik modwaro. E kinde mang'eny ne en ni ka niwuoyo kaka koro wawuoyo ni to in mana ng'ama kiny iyudo ka osenegi. Kawuono wanyalo wuoyo kaka wadwaro, kawuono wanyalo wacho pachwa. Ng'enyne aneno berne nikech wabedo gi ratiro mar chiwo pachwa e gimoro amora matimore e sirikal mamalo to gi mar kaunti. Manyiso ni chikegi oseketowa e ong'ala mamalo mar ng'eyo gima dhi mbele. E seche moko kuom jo Kenya wan chikegi ma higa mar 2010 beyo kendo gima onego tim en mana ketogi e tim. Moko kuomgi to wacho ni nitie fundi mag chikegi ma bende koro onego loki. George Juma, Ramogi TV. E koro mogik ka wasudo kendo wang'iyo motenre kod singo mar jatend piny e kedo gi mibadhi ni jatend piny William Ruto.